nitiere tiwacho kanyo ni bagni makamae ikelo ahinya kotudore kod josiasa manyaka sani koro osebedo ka wuok oko ka wacho weche mopogore opogore ahinya kotudore kod kama piny luo ochomo kata kama piny luo nitiere ahinya to bang' tho mano mar prime minister machon mapacho ka Raila Amolo Odinga to penjo nyalo bedo ni jogo manitiere sekta mar somo academicians kaka ina ka achiel kod Dr. Thaddeus usebedo kuwachango usebedo kuwinjo duondu ahinya e wach makamae academicians to wachango e kama piny luo ochomo gisani Dr. Panya. Ero kama na Joyce, aparo ni mano penjo maber sana. King'iyo leadership mar luo, it is true ni ok wan gi political leaders kende. Wan gi religious leaders, wan gi of course the professionals, wan gi the business leaders. One nyaka gi youth and youth forums, one gi the civic leaders, mabende king'iyo garanda within the civil society, tiyudo ka joluo mabeto telo kanyo. Koro penjo no ber ni to from the academia, wang'iyo gini nade. For a long time, the academia no ose wuoyo or ose pronounce themselves on this issue. Ni, just like Dr. is saying, ni Raila no chalo an institution. To king'iyo kuma Raila noae gi kaka Raila nobiro mobedo wang'iyo history from leadership mar wuon gi men Jaramogi Odinga. Jaramogi Odinga noterowa nyaka at point makoro thoe, then Raila picked the mantle. Ka Raila no pick the mantle, there are certain things mane Raila ne temo gorego. Ineno. So no miye thuolo no, just like we're saying ni Luland ok mi ng'ato telo. Telo engi yani jatelo bi wuoka kalore gi gik motimo I wouldn't want to the direction majugi but you know kalore gi gik ma ng'ato timo to ji chako luwo bang'e ineno koro one kaka from the academia wa feel ni now that institution mana kaka osewache ni en woche matek feel. Why can't we then build institutions as joluo? And these institutions will be built kaloregi around the professionals mawango, around business people mawango, around youth forums mawango, around religious leaders. Mondokoro wangini to Raila as a person ne fight for these things. And yet as at now kaloregi sani onge ngat manyalo timo ang'o manyalo donje tie e wuoche manorwako no. Then why can't we nikech for a very long time okiseneno mana kaka iwacho no okiseneno ka the academia kada the professionals kada the business leaders magwa ikelo into the discourse kata discussing issues magwa kaka joluo. Kora paro ni time and actually to Raila apart from the big loss mwayudo as a community anyalo kete kaka a transition period. A transition period ne joluo mondo wachak reflect wangini wabro beda kwa ng'iyo ni wadwago siasa mar personalities koso wadwa build institutions ineno koso wadwa develop strategy mondo mi wan bende winjwa e piny ka e Kenya ka nekech jomoko aseagiu ni niti risk by the way Raila weyo. And if you remember chon ne wan gi moro ni Southern Nyanza Central Nyanza akia ngoa Raila is the only leader mano manage mondo ket joluo kamoro achiel. So we need people or this institutions madhiriwa kendo as joluo mondo wawuo gi dhoka di achiel mana kaka Raila notimo cha. Koro therefore for me from the academic position ni okwadwa mondo ng'ato bi kata ni wadwa worship personalities but wadwa ng'iyo ni to ng'ato ginene ng'amo biro ni kata group of people mobiro ni yeah ere kaka jogi nyalo fight for our own things. And I want to give an example kimia thuolo king'iyo for example gima let me say governor ma Homa Bay sani timo ndara iloso airport iloso pini tiere mane onge stima genin tiere ma is through so these are the kind of leadership that we want. Ngat mabro ng'iyo ngat ma pincha to neno ni ere kaka dia ngakony ngat ma piny ni iwinjo moko ng'iyo en wuon mondi
So for me, as joluo nyaka wang'e ni ok en ana siasa mwabro goyo odiochieng' kod otieno. Nyaka koro wa form think tanks manyalo drive policy decisions in this country. And not only looking at the political, the leaders, but nyaka wa focus on also these other groups mawantiere within our society. Mana kaka kabinde moko timo. Kamano. Iwacho kanyo makara